that I am ready to talk to Raila Amolo Odinga. This is disrespect, my friend. Hiyo ni kutugejeli sisi. Kwa sababu ako na namba ya Raila Amolo Odinga. Ako na addresses zote za Raila Amolo Odinga. Ng'ato mo umakukidi. To hini nigi magina. Yawa. Okidare koro jogi negi biro mondo gitim assassination. Gigoya ginega di mondo koro ji oluor. Wacho ni an kinyo kadhi maandamano nikech kadhi maandamano kata ginyalo nega. Mano gidwa instill fear e jogwa mondo kiny kikwadhi maandamano. Magina itiyogo ka ng'ato gant moro en gi magina, lakini ka onge magina en itiyo gi magina to en girungu. Okiti gi mar girungu. We also want to ask the policeman who was shot by a civilian with a gun in Kangemi, when are they going to speak for him? We want to commend the police, and we want to urge them to be even firm, to even be more firm, and to be even more strict when it comes to maandamano. Kapod wan weche mag twago eko en